Jatend piny Kenya William Ruto oseyo doho mamalo kuom golo chik ni obila keto ohinga mar geng'o jong'anyo e boma ma Nairobi. Ruto mane olose kar jot mare kawuono oseyo ng'eto makamano kowacho ni obila nyaka chiw arita ne ngima kod mwandu mag jopiny. Riwruok mar Katiba Institute nyodhi e doho mar kwedo okang' mar obila geng'o ne jopiny mondo kik gidonje chuny boma ma Nairobi ka. Jang'ad bura mar doho mamalo Lawrence Mugambi noyie gi ywak makamano kendo keto kum matamo obila keto ohinga makamano. Nimeona ati leo ati kuna mtu kotini amesema ati Inspector General ya Police asiweke roadblock, ati asitumie tear gas, asitumie water cannon kuprotect mali na maisha ya Wakenya wengine. Na huyo mwenye anasema hiyo, kwake kuna askari wanamchunga, kwa gari yake iko askari anamwendesha, alafu anasema mali ya wananchi wengine haina maana, polisi wasichunge mali ya wananchi wengine. Honestly, how can anybody say that the police cannot protect the lives and properties of other Kenyans? There is a reason why there is a roadblock. There is a reason why police have tear gas. There is a reason why water cannons are there. They are supposed to be used to protect the lives and property of other Kenyans when they are in danger. So a person who already has security in his house, guarded by the police, in his car, driven by the police, is telling us the property of other Kenyans is not worth being protected by the police. Duol mochung' ne rango ratich oganda pacho kae KNCHR yango ni kwan duto mar jogo mosewito ngimagi e ng'anyo chakre dwe mar auchiel higa mar 2024 nyaka sani romo 115. Kaka Nyakidi lero, kwan no oting'o jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar dwe mar auchiel